Wandayi irrigation scheme. Those are the things that we want to hear you doing. Not coming to focus on projects that are within the domain of the county governments. Leave those county government projects for the governor and the MCS to open. The governor and his able MCS can open those county projects. Come here and tell us how much money has been allocated by Parliament for these national government projects. We are not in a hurry to shake hands with Ruto. No dangani turua kama Ruto gino to dangani ma biro siya ka odi kuna kya odi Ugenya kya odi game ka wo cha dangani cha loka South Nyanza Kuja en dangani ma onge tien ma en dangani ma kuma okionge wan turua ka kidwa mondo jo turua gi winj wachni to mana yo achiel men Raila Amolo Odinga to molon ok en tich ng'ato maluongo ni president biro yawo gik moko monego yaw kod MCA onjere uru yawo gik MCA gimonego nyo Ruto gi jo uda nyiswa sama chao oko dhi urenga kar fuyo gi ndege to okal ka mondo nyiswa Tanzania ni ang'o miyo bridge ni okawo higni 3 kapok otiek nikech mano en tij national government. You can't be spending public money flying all over and you can't pay the contractor to complete this bridge, which is a lifeline for our people. Oh, come on. Dongo winjo. Wadwa ng'eyo ndo chenro mane ma en go mar hakikisha ni this Wandayi irrigation scheme orumo. Sani mabet kaeni jo China gi chando nyithindo ma tamre gino. Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Aye pesa ko bende ok chul sama owinjore. Mage tij national government. Not flying around and confusing people with business propaganda. Oh, come on. One kinde manene igoye chong ni ngato no serumo. No serumo. To monoyo. One wasomo body language maraila. Okwadua ni wago step mbele maraila. Okwadua ni waringo mbele maraila. As we speak, Raila Poto ko recognize Ruto kaka president. Chema no recognize obro wacho. Kapon no timadier. Obro nyiso wa. To ketsane maweni. Sama weni yande en wach mar ng'anyo maru.